chala mano mar gope skunde mopogore opogore bag sekondari kaunti ma Migori yiena mar mondo mi adhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Kisumu nyaka rom gajuanga nase singo ni kanyo ne adhi twak kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu Millicent Adhiambo. Millicent kinyalo mna winja amuose ni misawe kaunti ma Kisumu bende hangeni wacha achiel kuom weche ma bende luonwa okinyi ma kawuono otenre kod weche motenre kod somo. Nitiere chenro mar tiego jopuonjre weche motenre kod bedo midusa. Lero mane ma be nyalo chuonwa e wach maket kod ma. Ero kama na nya Sharon, achiel kachiel kwa uoke e kar timo alama Lake Basin Mall, kama chunge ni kae ndina neno kae en class ma isomo e yor mbui, ma itiyo kod lony manyasani kata masin mongere kaka computer. Tarik 17 dwe mar 10 higa mokalo, Anetend County ma Kisumu kod migepe mopogore opogore kama oting'o 01 Talent, UCLGA, kaachiel kod Lake Hub. Nobiro kanyakla moyao chenro madwani oyaw tije kata olos nafas mag tije ne oganda makwan ginyalo romo 100 higa ka higa maginyalo tiego kendo gimi lony mopogore opogore kendo gimedre kod ng'eyo maginyalo tiyo godo kendo giyud lony mogundho ahinya e yor mbui maginyalo tiyo godo e weche mag bero weche ohala, weche pur kaachiel kod yore mopogore opogore manyalo kelo ne oganda yuto. An kaendi gi ajata tije makaendi kaachiel kod manager mar Lake Basin mabende adwani wagogo mbaka ginyiswa to kama wantie ni ang'o matimore. Are tarik 17 dwe mar 10 higa mokalo mane giyawe chenro ni nyaka sani gisewuotho e yo machalo nade. Abro teri achiel kachiel irgi mondo mi ginyiswa ni to chalo nade nyaka ne gichaki. Machiegni bro ng'yo kamera mondo ichak ng'ani nyisa ni to kae kama wachung'e ni wan kanye to in ng'a kae ndi tang'o madhi nyime. Koro gi nyinga an iluonga ni Caleb Nyoiro, wan e kampuni miluongo ni Zone 01 Kisumu. Wan kae Lake Basin Mall e wang'ayo mochiko Vihiga, iluongo ni Kisumu Vihiga Road or Kisumu Kakamega Road kisechopo Mamboleo Junction. Koro gima timore Zone 01 Kisumu kae wamiyo ji tije to wamiyo gi contract mar igni 5. Koro igni 2 mokwongo wamiyo gi tiegruok e lony mar software engineering. To sama wamiyo gi tiegruok ni ntiere gimoro mwamiyo gi matin mondo ka gin kodwa kae to gipar wach chiemo, wach rent gi weche machal kamano. Koro mae kama ka ng'ato osebire to bire full time. Koro bang' igni 2 go to koro wamiyo gi tije, wamanyo ni gi tije to wamiyo gi software engineering. Koro mano bedo igni 3. Koro joma biro kae wamiyo contracts mar igni 5. Igni 2 kwa timo ne tiegruok, then igni 3 maluwe ka koro wamiyo gi tije kendo wachulo gi maber kaka ichulo ji matimo tije gi kuonde mamoko. Koro ere kaka uyiero ga jogi to ere kaka usewuotho nyaka sani ne usidhgi ni ayanga higa mokalo dwe mar 10? Koro ber kwa wacho ni gima timore ni en partnership mar ji 4 kapok wacho ni to wasewuotho nade. Koro wan gi county government ma Kisumu kobedo led gi His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o, ma is one of our partners. Mar ariyo wan gi UCLGA mano loso the Afri Cities Forum, ang'eni nyikwa Ramogi te nyalo pare. Mar adek wan gi Lake Hub mano chak gi James Odede, kasto mar 4 wan gi Zero Talent. Koro magi jok mano bedo piny partners 4 gi mobiro gi wachni ni wanyalo timo tiegruok e gini kendo wamiji tich. Koro kan wachako to nwachako tarik 17 dwe mar 10 higa mokalo. Koro ing'eni wan wakawo ji on a rolling basis, onge sama wachung' nok wakawo ji. Nikech ing'eni gima ber machal kamae be ji mang'eny otimre nade, ji mang'eny dwaro. Koro gimikwongo itimo ni manya simu kata dhi e cyber moro amora, ndik ni Zone 01 Kisumu. Ibro yudo game moro kanyo mitugo dakika 95 95 minutes. Koro kikalo game no to waluongi, ibire gimiluongo ni check-in. Ineno joma koro nitiere toka gi gitimo gimiluongo ni check-in. Koro ka gisekalo ka mwasepimo negi program no ni magiyie to watimo negi interview mar 1 month ma en 4 weeks. Koro ing'eni 4 weeks ni ma koro waneno ni eto ng'ato wamano biro ni kata osiepwa mwadwa kawo mondo watigo ni wanyalo bedo kod igni 5. Ing'eni ng'ama ikawo midwa tiyo go igni 5 ok dibukre abuka ni ng'ata mobiro timri nade tikawo. Koro ana encourage mana jowa kwanza jo Kisumu ma koro nigi gini e Lake Basin Mall kae ni dhi online mondo utug game en mana dakika 95. Kikalo to wabro luongi, wakawo ji 100 higa ka higa, but kalure gi support mwaneno mwayudo kendo manyalo bedo mbele ka to wanyalo kata kawo mana dhano 300 kata mana 400 every year. Koro ana encourage mana ni biuru tugi. To ka ng'ato onge gi thuolo mar tugo, obiya Lake Basin Mall ka Zone 01 Kisumu, wabro nyise kako nego tim.
machiegni mana mapiyo piyo in kaka bende jatelo mar Lake Basin kanyalo leronwa ni to ere kaka gini dhi bero weche motenore kod ohala kaachiel kod weche pur gi yore mopogore opogore e yor loso nafas mag tije ne oganda. Erokamano ahinya. An nyinga Wycliffe Ochiaga, an jata tije Lake Basin Development Authority. Program matimore kaendi ni en tiere Lake Basin Mall, Lake Hub Zone 01, to en program madonjo maber ahinya gi programs mag sirikal. Sirikal masani oketo pek e weche moko abich, beta, to e weche abich go chiegni giduto te mondo wa achieve gi we have to rely on technology. So kwa tiyo gi technology kende e lony manyasani wadhi bedo kwa wakonyo e weche ma sirikal okete pek. Achiel kuomgi en digital transformation and creative industry. Isewinjo ni maendi en kuma itime weche mag ICT and joma biro somo kaendi biro bedo gi rieko kendo biro keto riekni kendo lony manyasani kinyalo tim godo gi. Nitiere tije mang'eny ma sirikal osewacho ni nitie kendo ok ochuno ni jowa matindo owuoth kadhi loka mondo dhi oti. Gin tije minyalo tim ka ji nitiere dala ka, to gitiyo gi kompyuta, to gioro results, to ji pod yudo nweng'o kendo ji yudo employment. Ariyo ne mano, wan kaka Lake Basin wa advance gimiluongo ni yuto mag jowa manitiere e alwora mar Lake Victoria, kendo wa ensure ni ngima magi obedo improved. Kaka watimo mano en e yor pur, and gima timore kani biro miyo wakelo platform ma jowa nyalo timo e pur. Nikech nitiere extension programs, to watin kod staff manyalo wuok mondo dhi e field mondo dhi opuonj jowa e weche mag pur. To kwa design platforms kaendi ma jopur nyalo interact kodwa, to wabro miyo gi services mag extensions go koko chuno ni mondo wadhi. Ariyo ne mano, wapidho rech, kendo wapidho rech michamo, kendo wapidho koth rech miluongo ni fingerlings. Now fingerlings gi again we are looking ni wanyalo loso platform ma wanyalo timo e uso ma ok wadhi hono gigi e chiro. Koro jowa manie pur mag pidho rech nyalo donjo e platform to ging'iewo fingerlings, ging'iewo fish feeds, kendo ging'iewo rech ma ginyalo dhi mondo giusi. So en program madonjo ahinya gi weche abich ma sirikal okete pek, to wan kaka bad migawo tich wa en ng'iyo ni agenda mar sirikal odhi mbele. Erokamano, nyabro tieko kodi kaka beneficiary mondo inyisa ni to in kaka achiel kuom japuonjwa bende oseyudo tiegruok kaendi, inyalo wacho ni chenro ni osekonyo yo machalo nade, to ere kaka ober e ngima oganda king'iyo kamera? Erokamano, an kuom nyinga iluonga ni Dennis Mbuya, an ja Kisumu Kanyagwal ka. I'm one of the beneficiaries who participated e PCN mantiere ni endi. Kuom adier en gima adier nitie joma pod ok ong'eyo kata pod keto ubaga. Aparo ni ok en adier, to en gima an bende naneno e mbui ni Zone 01 oyawo talent moro ma yudhe kata ng'ata ma digomb change career nyalo tugo kaeto benefit yudo nafas mar donjo. Koro an bende kana tugo no ero na qualify manoluonga mabiro kaendi ma timo interview miluongo ni selection bootcamp PCN makalo, kendo through mano ero asebedo gi lony moko matin nyaka na wuoge e PCN ero kuom weche mag coding, kendo en gima sani kata ntiere chien dala kocha chande a practice mondo mi abed gi lony mar ariya. Koro daher mana medo jiwo yudhe kumora mora magintiere ni opportunity oseyudore e Kisumu ka ng'ata maneno kata ka tije ok one ka ber kode, inyalo change career mari, doja donja online Zone 01. Kise manyo Zone 01 ibro yudo link moro kanyo, luwo link no ero, then ibro yudo tuke minyalo tugo. Ki qualify ibro luongi mondo mi bi kaendi, kas nitie interview mibro timni, kikalo to wabro join mondo wadhi together. Mana kamano Sharon, isewinjo ka tiegruok nitie e yor mbui mabende kaka ineno kaendi, magi endi tielo mar ariyo mabende itimo negi gimidendo gi dho ngere ni checking, mondo mi koka yiergi ayanga gidhi e tielo mar ariyo mar interview mitimo nego good selection. Ka kamano gi thuolo ni ndabo dwoko ni studio mondo nyime kod mbaka ma wan godo, kata thor wach ma wan go mbaka romo kinyi makawuono ka wan be pod wamedo nyonore kaendi, walu weche motenore kod loso nafas mag tije kitiyo kod yore mag mbui kata tiegruok kata miyo oganda tiegruok e yore mag nyalo konyore go giwegi kokalo kuom yore mag mbui. Sharon, kionge penjo moro amora tadwoko ni studio an kuom. Erokamano Nyamili Center, onge kod penja, winje yo makare, jogo kuma bende network godo bende twak e yo makare. Nyakwara Mgejwang, mano jafombo maro Millicent